Mine madhodho nyithindo wacho ni chan kata pek mar ngima mosethiro gombo margi mar dhodho nyithindo kuom dweche 6 kaka dwarore. Jolony mag thieth to medo jiwo mine mondo odhodh nyithindo e yo makare. Jafwambo marwa George Juma miwa lerno. Chak mar thuno ma imiyo nyathi e kinde mar sa achiel bang' konyuole nyaka dweche 6. Jolony wacho ni en chanjo mokwongo ma nyathi yudo ka onyuole. Mine ojiw mondo kodhodh nyithindo kuom dweche 6 kapok omigi chiemo moro amora e kinde ma piny mangima yango juma mar dhoth makare. Kata bed ni thoth mine temo dhodho nyithindo kuom dweche 6, giwacho ni chan ma bende miyo thothgi ok nyal yudo gago makare osetamo kuomgi e dhodho nyithindo kaka dwarore. Antiere gi pek moko kuonde moko matin, lakini kaka nadhi e klinik nong'isa kaka nyalo timo mondo chak mar nyathi obi maber. Okona ni anyalo madho nyuka mang'eny, kelo chak, chamo olemo, ichamo alot ma greens gikelo chak mang'eny. Maureen Gembe min achiel kuom mine madhodho wacho ni pek mar ngima omiyo en kod mine mamoko ok nyalo chiemo madwarore mondo koro gicham mondo eka chak oyudre makare ne nyithindo. Samoro wakoso chiemo ma wanyalo chamo maber mondo nyithindo giyud chak moromogi ma ginyalo dhodho. Iyudo ka samoro daktari nyisowa chiemo mowinjo watigo, to ikoso pesa minyalo nyiewogo chiemono mondo nyathi oyud chak mang'eny. Minod gavana ma Migori Agnes Ochilo mane wuoyo e kinde nyasi ma jiwo mine mondo koro dhodh nyithindo e yo makare. Nyasi manobagi Sabkono Marongo ne ojiwo mine mondo koro dhodh nyithindo kaka osepuonjgi e kinde mag dhi e klinik. Ni mondo mine ma nigi nyithindo odhodh nyithindgi nyaka chop dweche 6. Maa en nikech dhodho nyathi chak mawuok e thuno en chak moting'o gimoro amora ma nyathi didwar. Mikayo Ochilo bende kojiwo piny owacho mondo koro ne ni koro giketo kuonde minya dhodho nyithindo e osiptende kata kod kuonde tich. County government has a lot of competing demands. Gik midwaro ng'eny mondo nyiew. To kaka gichako wane medo mana kwayo gin ka giyie to gimed kata schools ne jopuonje kamoro amora mantiere jotich matiyo onego gibed gi lactation room, obed kata office mar county. If you go to the Health Act Article 72 and 73, it says that it is mandatory for all employers to put breastfeeding places at the workplace. Me, as in charge of the markets, we ensured that during the designing of the markets, which we have already, His Excellency the Governor has already made groundbreaking of 9 markets. All of them have been designed to contain breastfeeding rooms where the mothers will be coming with their children to the market. Lipot mogorwogno mar thieth e piny mangima ma ong'ere kaka World Health Organization yango ni kwa nyithindo maromo 820 wito ngimagi e piny mangima nikech midhieche ma ikelo kod koso dhoth makare. Kamine maromo 20 bende yudo tuono mar kansa mar thuno higa ka higa nikech rem dhodho nyithindo yo makare. George Juma, Ramogi TV, Migori.